riwruoge mok tin ne 2,000 omi milome ni idhi lorgi kuom rem luwo dwaro mag chik. Kaluwore kod duol mochung'ne tayo tije mag riwruoge ma kamago, pok giyudo kwayo ma kawo lesen mar tich kuomgi ka koro migi ndalo 15 ma yudo lesen go. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero okang' ma kama, bende duolno wacho ni ne en mar geng'o timbe maricho ma itimo gi riwruoge mamoko. E ote moyiedhi mar gaset mar piny owacho, ogol listi kendo chiw milome mar wito oko lesen mar riwruoge ji giwegi mokalo 2,000. Kaluwore gi jata tije yor kojolo mar Public Benefits Regulatory Authority Lyndon Nicholas, achudhe moko osedonjore kendo siro moko kuom riwruogegi e yor omenda. They are unscrupulous individuals who fashion themselves as donors, but they are not donors. They are people that have illegitimate and illegal funds. So, because a PBO is struggling for funding in order to give services or projects, they approach everyone and anyone who is a willing donor. Riwruogego oting'o Sakaja Johnson Foundation miteno gi gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, Mudho Minjuki Foundation mar gavana ma Tharaka Nithi, Ken Obura Foundation mitudo gi jaod burano machon ma Kisumu Central, Bob Ndolo Foundation mitudo gi jasiasa Bob Ndolo, kachiel kod maendeleo ya wanaume mabende kedo ne ratich joma chuo pachoka. Kaluwore gi chike ma pacho kaendi, mondo mi riwruogego ta chenro gi yot, owinjore gibed gi lesen mamiyo gi thuolo mar tich. Kata kamano, riwruogego oserem kawo lesen manyien makonyogi e tayo chenrogi. You will find that there are people who have defaulted for 10 years, 13 years, 15 years, 10 years, 5 years. Why would they actively look for donor fundings on a day-to-day basis to fund projects and forget to file returns? People forget that there are statutory requirements. So this is just a reminder to the sector that they need to carry out their obligations in accordance with the law. Moko kuom riwruoge mayudore counties makaluo gin kaka Homa Bay County Youth Forum mayudore county ma Homa Bay, Kisumu Cervical Cancer Center mayudore county ma Kisumu kendo konyo e thieth mar tuoche kansa mopogore, Migori Development Empowerment Community Program ma e county ma Migori, kod Siaya Institute for Integrated Research and Development mayudore county ma Siaya. Mamoko gin kaka Lego Usonga Youth Empowerment Network, Bondolo Foundation, Luo Social Forum, Joa Kech Foundation, Mfangano Island Girl Child Network, kachiel gi Suba District Peace and Reconciliation Development e kind mamoko. Riwruogegi koro mi ndalo 15 mar kawo lesen manyien, kokamano biro chuno piny owacho kawo okang' mager kendo chungo chenrogi pachoka. We are out on a campaign, a very aggressive campaign to clean the sector and rid it of these elements, and we are working in tandem with the national government, the NGO program, and we are going to make sure that we comb each and every facet of this country for these people. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.